Gavana ma Siaya James Orengo oseyo sirkal kuom deko chwalo omenda ne kauntis, gino moyango ni thiro moko kuom dongruok e kauntis ma Thurka. Orengo mane twak e kinde manoyuore nyasi mar chako ayanga gedo mar apise sirkal e boma ma Ukwala e kar chung' od bura ma Ugenya noyango ni jood bura ma malo oserem e tijgi mar keto sirkal tesre e chwalo omenda mag dongruok ne kauntis. Orengo nomedo lero kaka sirkal osebedo ka thuwo gi jopiny kaluwore gi rach mag apeyni mayudore kuonde ma giwuokie, ka koro to kwayo sirkal mondo luw chik ma pacho ka e chwalo omenda ne kauntis. To bring resources to the counties. They are starving counties of resources. There was money which was allocated to the counties for road maintenance. If you ask a lot of people who are gathered here today, one of the biggest complaints is about the state of our roads. About the state of our roads. Now the national government is reluctant, and the National Assembly is also reluctant to make sure and to secure the funds which are made for road maintenance to come to the counties. Every day, everywhere I go, people are complaining about roads. When there's a road that is impassable, people are complaining to the county government rather than the national government. But many people do not know that the necessary resources for the maintenance of roads is not coming to the counties. Ot mar orofa 10 manochako osienyore juma mokalo kawuono imuko kod kaunti